Kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ich welo e sigana makende. Rawere ma ne telo e ng'anyo e kaunti ma Migori, ng'anyo maniluongo kod Mosenindo Raila Amolo Odinga, wacho ni ng'anyo gi ne okelo ber mathoth ne Jo-Kenya, kaka machielo bende kelo kethruok mag mwandu, lal mar ngima kod mamoko. Giparo Mosenindo Raila Amolo Odinga kaka jasiasa mane luongo ng'anyo mantiere kod ajenda ma otegno mane kelo ber ne Jo-Kenya duto. Joji molosonwa sigana kendo en gima thoth. Dweche medo kalo nyaka ne Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne tiek wuodhe e piny kae. En jatelo ma bende kinde kedo mare ne ratiro mag oganda e piny Kenya ne tiyo kod ng'anyo kaka yo mar sundo piny owacho mondo chopi dwaro mag oganda. Odinga kane ogolo duonde mondo oganda odhi e ng'anyo, to ng'anyo ok ne deki. Mane Raila ne wache mane Raila ne en gik manowacho. Yo ka Raila noseluongo mandamano, to mano mandamano mochung' ne oganda te. Koro an awuok makata neno oluonge mar ang'o to an awuok ka Raila oseluonge tadhi. Nikech Raila nok nyal luongo mandamano mana moko mijieno ji luongogi. Ne en mandamano mane nigi chia motegno kendo ne en gima ne mulo ngima jopiny e Kenya mangima. Raila Amolo Odinga nokawo piny moketo kamoro motegno kabisa weche mag kata mag ohendni kata weche mag gedo kendo mag kelo tije ne youths. Koro mane momiyo seche moko kane oluongo mandamano ni wawuok oko. Raila kane oluongo mandamano to noluongo mandamano man gajenda mane tuomo japiny. Nikech seche moko ka kineno mandamano mane Raila luongo kata mana chien ka the late moluongo mar mogo, adier ne yudo ka ngima no dhi malo. Nitiere kweth mag rawere mane omako ng'anyo matek kendo onge ng'anyo moro amora mane luong kod Mosenindo Odinga mane bayo gi e kaunti ma Migori. Sasa mano babu koni ji odhi e ndara kata en gi Nairobi to watele maka nikech kuondege mane wayude ratichwa moko achiel ariyo moko ma sirikal ok ne nyal winjo. Nogore ne piny mangima, Kenya mangima, mondo Kenya oyud gimiluongo ni equal distribution, yani mondo mi wabed gi chalruok e ngimawa. Kendo Raila ne dwaro ni japiny obed gi ratiche kaka ja Kenya. Mano ji timo ng'anyo to ne yudo ka osomo weche mag jo British mar dialogue. Matiene utimo mandamano to dialogue bo timo koni. Koro ka ochungo mandamano to yudo ka solution osetimore nade? Oseyudo. Rawere moting'o Peter Wuor bende ong'ere kaka Boy, Charles Osewe, Rashid Ouma gin moko kuom rawere e kaunti ma Migori mane omako motegno ng'anyo mane luongo kod Mosenindo Raila Amolo Odinga. Seche moko bende ne wadifa kalure gi seche moko nyalo poko bokre ni koro mandamano bondo chung'. To wafil ni gimomiyo mandamano chung' no gi gimomiyo ne wawuok ne oko pok wayudo. Koro seche moko iwa ne wang' to kalure ne kech en ng'ama ne wagene e ngimawa. Kendo ne en ng'ama ne tetia demokrasi ma marwa. Koro ne chuno ni wach samoro wa hold on mwadhi wabed piny mwachak warit wach ne kendo. Gik to ratichwago waseyudo makata sani wan e broad base. Gima okelo broad base maduong' ne gin weche mag mandamano gi ratiro ma Raila nobedo ka kedo ne. Nikech jotelo nitie mane bedo Kenya ka gitok teko ma ka onge weche mag mandamano to gimoko ma Raila ne timo tok mandamano go ok ne wanyal dhi mbele. Koro bedo ni Raila Odinga Nyasaye ne osekawo penjo maduong'. En to bende rawere gi pod nitiere kod chia mar bago ng'anyo koso Mosenindo Odinga ema ne miyo ne gidhi e ng'anyo. Mandamano sani kara oluongi to nyaka kuong ang'e ni mandamano luonge nang'o to ng'ama oluonge. Nikech nitie joma donjo e siasa ka nodonjo ni Raila nye luongo mandamano. Kata gin ginyalo luongo mandamano. Wan mandamano robo wa inya luo Nyanza ka. Omiyo kata sani ok ane gima diduong mandamano maduong' nikech wan e broad base. To broad base ne be waneno olembe ne moko nyaka Migori ka. Agi sani wanyalo mana dhi e mandamano kopo ni gik mowinjire gi sirikal ma sani broad base arrangement ok dhi makare kaka 10 point agendas mane giwinjire gi Raila Amolo Odinga. Ogi onge mbi mar luongo ng'anyo sani. Nikech kata king'iyo kata mana ideologies magi kikompia gi mag Raila gipogore malich. Peter Wuor wacho ni kedo ne oganda ka okalo kuom ng'anyo mabende ne odonjo nikech hera mane en godo kuom Mosenindo Odinga mabende ne kedo ne jopiny. Ne ochako higa mag 2012 kendo omor kod lokruok mabende ng'anyo osekelo e piny Kenya. Koro ka nang'iyo samoro kane ndara ni wadhiye to nitiere gik moko ma kan watime ndara ka kata kan wadhiye ndara ka to sirikal ne nyalo winjo. Koro gini nomiya bedo makedo makumora mora mane babu luongo weche mag ndara to ok nakos dhiye mana bede okang' manyime
nyaka Migori County ka Migori Town ka. Orwa ni kata bende ne otele ng'anyo mathoth mani iluongo kod Mosenindo Odinga e chuny boma ma Migori kod kata boma mamoko bende ne okala e midhieche mathoth. Mana paro mane lit na kabisa e ngimana e maandamano ne en chieng' mane waomo baba koa loka. Kane wadonjo Nairobi JKA saa 12:40, polise nolawa odiochieng' mangima Nairobi. Kochopo saa 2:30 mar otieno, nomaka ambasada kamoro ni ambasada Nairobi CBD, motera nyaka Central Police Nairobi. Awi maber kata marach ok nabulo ng'or kanyo na pok ugola gi achiel kuom obila mabe ok nang'eyo maber. Koro an gima ng'eyo ni gimoro amora kitimo to tima gima ber e yo maber to konyruok biro wuok. Chunye kata kamano ok ni ol nikech gombo mar kelo lokruok e piny Kenya ma nidhiro kod Mosenindo Raila Odinga. Na maandamano manyocho ng'ada asto wabedo gi Broad Basin. Nyocha ne ok ang'eyo ni nonyalo rumo kalure gi kaka nopange, but ne Raila ng'ade ma to napani samoro no wanyalo medo dwaro ratichwa to no wawe kendo waneno kober ma ene ma koro kelo gik modhuro manyocha ok wayudo. Koro wan maandamano saa asama ne Raila oseluonge to ng'ade to kanye man wan wawego ni rumo. Charles Osewe mabende achiel kuom rawere ma osebedo okang' manyime e wechego mag ng'anyo mane iluongo kod Mosenindo Raila Amolo Odinga wach ni kata bed ni ne gikalo e midhieche mathoth e kinde ng'anyo omor ne lokruok mathoth to ne obiro ka okalo kuom ng'anyo. Ng'anyo ne wachako donje chakre 2017 kane weche mag elections nokodhi obedo maber ma ne wafeel ni rights magwa nomawa kalure kaka ne wago kura. Ne wago kura ne Raila Amolo Odinga ma Nyasaye nosakawo. Kata bed ni ne gimako ng'anyo ma otegno kuom kinde malach, rawere giwacho ni komachielo bende ng'anyo ne okelo lal mathoth ne jo Kenya moting'o kethruok mag mwandu kaachiel kod lal mangima. Okelo richo mang'eny. Sechego uchumi mar Kenya ne dhi piny. Kendo iyudo ka ne wapoteza gik mang'eny kata mane Migori ka ne iyudo ka johala mane nyalo keto mwandugi koro ne bedo matin nikech ji noluor. Ng'ato paro ni kodhi oketo mwandune ka to kiny gorucha ka oluong maandamano to mwandune ne iyako madong' nono. Koro ne iyudo ka piny ne ok nyal dongore. George Juma, Ramogi TV, Migori.